chwalo koso gine ma gitere gimbi kod oteku mara timo tich ma kama ko kidon king'iyo od bura mapiny mano National Assembly wantie kachacha gi Moses Wetangula gi ng'ane gi Kenneth Marende. Kenneth Marende ma koro jo Azimio tero kachacha ni ine ng'atwa modwa ni dhi chung'nwa. Kenneth Marende nigi experience malach nikech osebedo speaker e higni mathoth chien kuchocho, omiyo en ng'at mong'eyo chike kaka chike ikalo e od bura. Koro en gi experience ma wageno ni odhi yudo komni, odhi yudo ombulu kuom jo Kenya Kwanza gi jo Azimio. To bende Moses Wetangula ok wanyal wacho ni en ng'at manyap kata mayom koluwore gi siasa. En ng'at jasiasa mosebede siasa, ong'e kaka siasa itugo. To kata en be aparo ni koyudo komni odhi tiyo tich maler kaka speaker nikech ok en ng'at manyien e siasa ma Kenya ka. Ka gigi thoth kendo gintiere kar kacha, wadarango kanyo bende nitiere wach mar dar ka wuok akidhi kacha. Kane poka dar ma kama otimore ka kweth mar Azimio wach kacha ne gintiere kod jod boro moromo 167 sani koro gidong 158 ka irango kweth mar Kenya Kwanza sani gichopo kacha 178 ka irango kanyo to ne gintiere mana 170 kanyo ka ne gintiere kar kanyo kata kane Azimio ingo gi kata ka nitiere 161 dar ma kama kelo pogruok mar kwan niyo machalo nikech mondo mi yud wacho ni tielo mokwongo kapo nono gi ng'amo chopo kwan maromo 233 tielo mar ariyo biro kaito ng'amo yudo kwan mamalo moloyo nyawadgi simple majority no to ng'ane makoro bobedo speaker koma kamano dar ma kama gi pogruok mag kwan kelo kwan gi duto e yo machalo gi ng'wech mar bedo speaker e od bucha ariyo kani rango nyoro jatend coalition party mar Azimio mano ker ma wapod wan godo sani Uhuru Kenyatta noluongo jotelo ma